established and all other laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity and dignity of the people of Kenya. So help me God. Bang' yudo oboke moyiedhi mar telo ne oganda jo Kenya milion 45 ne en thuolo makende mar kawo okumba moyiedhi mar telo ne kidienje adek mag jolweny ma pacho kae. Now, ladies and gentlemen, His Excellency, the President of the Republic of Kenya, tumpongeze kwa makofi. Jatend jolweny mawuok e tich Uhuru Kenyatta omiyo jatend jolweny manyien William Ruto pand ligangla mar telo. Thuolo machuok bang' kawo ligangla mar telo ne en ranyisi makende ni jolweny ma pacho kae ni e bwo telo manyien mar Dr. William Samoei Ruto. Kaka yo mar nyiso luor makende ne jatend piny manyien, jolweny ma pacho kae omiyo William Ruto luor mogik ma inyalo miyo jatend piny kata jatend jolweny mangima kuom muocho mizinga 21. Ruto bende omi penchi kod jatend piny madhi e yweyo Uhuru Kenyatta kaka rapar ma migosi ni piny Kenya en piny ma itayo kod chike. Tumpongeze kwa makofi anapopokezwa katiba ya Jamhuri ya Kenya. Eyo makende mar goyo oriti ni jatendgi machon Uhuru Kenyatta kendo goyo salut ni jatendgi manyien William Ruto, jolweny oloro bendera marambulu mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta kendo idho malo bendera maratong' mar William Ruto. Kuom thuolo mar ariyo, gwenge mag Hoho mar Okako miyo piny Kenya jatend piny manyien bang' Dr. William Samoei Ruto chamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Chris Owino, Ramogi TV, Moi International Sports Center, Kasarani. Kwa dhi mbele nyakora mgaji wang jatenda piny Kenya mar abich William Ruto lando moko kuom lokruoge ma odwani ochak kete tim ka koro ochako tich ayanga. Ruto loso yo mar ariyo ahinya bang' chamo mar apis kaachiel kuom mago ma olose daro chenro mag dho wedhe kendo odwoko Mombasa kigolo Naivasha. George Bati ntiere kod ler mar twak mar no chiw gi Ruto e alap ma Kasarani. Bang' chamo muma kendo kuong'ruok tiyo, chiwo luor ne jo Kenya, luwo katiba kendo bedo gi adiera e tijene. Jatend piny Kenya mar abich William Ruto e twak mare mokwongo kaka jatend piny Kenya opako demokrasia ma pachoka, duol ma ochung' ne yiero kod kiawa IEBC kod doho mamalo mogik kuom yiero manotime yor kwe. Our politics and our elections have never failed to be emotive, engaging and dramatic. The most recent installment, however, showcased our most exemplary democratic performance. The Independent Electoral and Boundaries Commission stewarded a transparent and credible election whose result faithfully reflects the democratic will of the people of Kenya. Okoni katobre negi kale matek duol mar yiero kod kiawa IEBC kokalo kuom jakom margi Wafula Chebukati ne otimo yiero ma omiyo piny Kenya nyadhi. Allow me, ladies and gentlemen, to single out the Independent Electoral and Boundaries Commission for special commendation for the courage to do the right thing under exceptionally challenging circumstances. The chair of the IEBC, Wafula Chebukati, for standing firm, resisting bribery, resisting intimidation, and resisting blackmail, and doing the right thing. E ote ne manopong' kod puoch gi pak, ne okoweyo oko apisa magarita kwe ka osingo bende keto menda moromo ne bad migawo mar obila. Also take this opportunity to say a special word of appreciation to our security services for a commendable job at a critical moment in our nation.
Their services and heroic sacrifices they have made beyond the call of duty has kept our nation safe. William Ruto, ma en jatend piny Kenya mar abich ya watonga ma oting'o singo mage ne jopiny. E wiriwo wi oganda jo Kenya, Ruto keto singo mokwongo mar tiyo ne jo Kenya duto ma ok oloko ng'e ne johera mag Raila Odinga kata obedo ni ne ok gigoyo ne ombulu e yiero mokalo. Special recognition goes to my worthy competitor and friend, the Honorable Raila Amolo Odinga, and his running mate, the Honorable Martha Wangari Karua, and all the other candidates who mounted a vigorous and determined campaign. I assure them that their supporters will be my constituents. I will work with all Kenyans, irrespective of who they voted for. Ne jotelo moyier, jatend piny William Ruto kone makruok kendo tiyo kanyakla ema nyalo loko ngima oganda jo Kenya. And urge all other leaders to do the same so that we can together expand opportunity and chance for many of our citizens. Ruto singo oyawo dhode malach mar chopo dwaro mar oganda jo Kenya kokalo e keto lwasi makare mag dongruok. Osingo bende medo omenda ne bad migawo mar doho kaka yo mar miyo gi yot tayo chenro mar chiwo ratiro ne jopiny. Our campaign for financial independence of the judiciary has paid off with the implementation of the Judiciary Fund on July 1 this year. My administration will scale up the budgetary allocation to the judiciary by an additional 3 billion shillings annually for the next 5 years. Owacho ni joyal buche auchiel mag doho mar Aywagra mane tend piny makoro wuok e bwo Uhuru Kenyatta ne ok opwodho dhi chamo muma odiechieng' makiny bang' ka en owuon opwodhogi. This afternoon, I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission. And tomorrow, I shall preside over their swearing in. E wi weche mag chiemo kod mwandu mochuno, Ruto singo mar siro jolos mwandu mapacho ka koting'o jopur. Ka jopur mag chai bende koro golo chik ne riwruok margi mar KTDA mondo chwalne gi mbolea manengo gi yot. For the short rains, we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50-kilogram bag, down from the current 6,500. This fertilizer will be available from next week. Kogelo singo manoketo e kinde mag kampen, Ruto wacho ni odhi chugo omenda mag joma yutogi ni piny kod johala matindo kokalo e bwo migawo mar ohala kaachiel kod riwruok mag saga. We shall implement the Hustler Fund, dedicated to the capitalization of micro, small, and medium enterprises through chamas, SACCOs, and cooperatives to make credit available on affordable terms that do not require unnecessary collateral. Kaka yo mar chopo singo go, Ruto wacho ni chenro mag tije dho wedhe ma kadho wadh nam chumbi koro dhi dok ne jopiny. This afternoon, I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa, as I made a commitment. E singo magilo chenro mane tend Uhuru Kenyatta chako mar gedo mag udi, Ruto koni odhi gero udi 250 kaka higa kaka yo mar miyo oganda jo Kenya dak mar nyadhi. We will roll out our social and affordable low-cost housing program, targeting an average of 250,000 units every year. This will create opportunities in the entire job market. We will engage TVET institutions to provide necessary skills to enable the Jua Kali industry supply standardized products. Bang' keto singo ne piny Kenya dhiri enye bwo loch mare, jo Kenya koro chako kwano ndalo ka gigeno yudo olemo mag piny owacho mag William Ruto. George Bati, Ramogi TV.
Kormoika pod wantiere mane nyasi no mar sith mar jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ema koro sidhi kaka jalup jatend piny Kenya mar 12. Gachagua koro dhi konyore gi William Ruto tayo piny Kenya. Kaka Judith Omondi leronwa, Gachagua lando ni obiro konyo Ruto chwalo agenda mag dongruok ne oganda jo Kenya. Koa e bedo jaod bura ma Mathira nyaka koro e bedo jalup jatend piny Kenya mar 12 kirango historia mar jolup jotend piny Kenya ma osebedo. Rigathi Gachagua ne omolo e alap makasarani ne nyasi maduong' mar sidhe kaka jalup jatend piny Kenya. Haya wananchi, asante. E kar saa 7:50, thuolo mare ne ochopo mar ting'o muma kendo singore e nyim jo Kenya. Ne omolo e hema ma oyiedhi mar chamo muma. Gachagua singore kaka jalup jatend piny. I, Rigathi Gachagua, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Bang'e, ka otene gi minode Dorcas Gachagua ne oketo koke e oboke mar loch kod singo. Of the office of Deputy President. Kuong'ruok mar Gachagua ne omiye thuolo mar loso kaka jalup jatend piny Kenya, kendo thuolo no otiyogo mar duoko erokamano ne jo Kenya. I want to tell the people of Kenya, President William Ruto and all of us who have worked with him, take no credit for this victory. It was not possible for us to win this election. It was through the hand of God that today an ordinary child has been sworn in as president. Puoch kod pak bende ochiwo ne jatend piny Kenya William Ruto kaka jal matiyo matek kendo biro dhiro piny Kenya nyime. I want to take this opportunity to be the first one to congratulate you on being sworn in as the 5th President of the Republic of Kenya. That you are a hard worker, you have passion to serve, you are zealous, you are go-getter. Rigathi kata kamano, okoni telo magika ok dhi bedo kod tich mayot, kaluwore ni telo mowuok owegi kod gope manyaka gichul maka gi kacha. The way you prayed for President William Ruto to be elected as president, please continue praying for him and his team to be able to start the economic transformation of this great republic. Truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. Kamoloyo duto, to okoni omor kaluwore ni jo Kenya koro ni thuolo mar timo gimora amora maonge luoro mar ni jatelo mora amora mar piny owacho biro bugo ngimagi. Finally, you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. From now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend Kenya William Ruto yango ni odhi keta put moro madhi nono kendo golo rieko e wiyo madhi tago chenro mag somo e pacho ka. Maka dinyere nyiso ni dibeni lokruok nyalo tim ne chenro maso matiyo sani mano mar CBC. Ruto manolosi alap makasarani oyango ni apudno dhi timo nonro kendo kao pach jopiny e wi kaka inyalo ber sekta mar somo e pacho ka. There is a robust conversation, ladies and gentlemen, in the country on education, and in particular, the implementation of CBC curriculum. Public participation is critical in this matter. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. I assure all that there will be a solution to the matter before then.
Kawadhi mbele nyakora mungaji wang jotelo mawuok e pinje maoko singo matiyo ko jatend piny Kenya mar abich William Ruto eseche makoro chako wuodhe matelo ne piny Kenya kuom higni abich mabiro. Joiso duor menyonwa jotelo manochopo mar bedo joneno eseche mane Ruto chamo muma e alap ma Kasarani. Kopogore kod jopiny manochopo mar bedo joneno e nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend Kenya mar abich, moko kuom jotend pinje mag Afrika bende nokodong' chien. Prime Minister mar Eswatini Cleopas Dlamini emanokwongo molo e nyasino, kiluwe kod jatend piny Somalia Hassan Sheikh Mohamud, kama norwakgi kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja manochung'ne rwako welo modhial kendo terogi achiel kachiel nyaka kama oyangnegi mar bet. Jotend pinje moko ma bende nochopo e nyasino oriwo Samia Suluhu mar Tanzania, Yoweri Museveni mar Uganda, Evariste Ndayishimiye mar Burundi, mabende en jakom mar riwruok mar pinje mag East Africa, Lazarus Chakwera mar Malawi, Paul Kagame mar Rwanda, Wavel Ramakalawan mar Seychelles e kin mamoko. Jotelogo nomedo oro puoch gi pak ne jatend piny Kenya mar abich William Ruto. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni opwoyo Uhuru Kenyatta kuom telo ne jo Kenya maber, ka bende osingo mar medo tiyo kod jatend piny William Ruto e tego hala e kin pinje mag Afrika ma Ugwe. I congratulate His Excellency Ruto. I thank His Excellency Uhuru. On behalf of the presidents who have come here, I did not come here to give a lecture about this or that, but I thought that in order for Uganda and Kenya and Tanzania and Congo and Burundi and Rwanda and South Sudan and Somalia, which is coming now, in order for us to catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business and the better for job creation. Jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe mabende en jatend piny Burundi Evariste Ndayishimiye opwoyo piny Kenya kuom nyiso ranyisi maduong' mar demokrasia e kinde yiero. Opwoyo osiep maber mosebedo e kind piny Kenya kod Burundi, ka bende osingo mar tiyo kod William Ruto e medo tego osiep makamano. Wa Kenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla wanatazamia kwa hamu uongozi wako ndugu yangu Ruto, ambao utachukua sio tu kuipeleka nchi yako mbele kwa kimaendeleo, bali pia kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Nikiwa rais wa Burundi na mwenyekiti wa mkutano mkuu wa marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ninatarajia kufanya kazi na wewe ili kuimarisha maendeleo kwa kanda letu. Na upande wa Burundi tunafurahia uhusiano mzuri ambao kwa bahati nzuri upo kati ya Kenya na Burundi miaka mingi, na ninaweza kukuhakikishia mheshimiwa ya kwamba undugu kati ya Wakenya na Warundi utaendelea kusimama imara, na undugu nilio ufurahia mheshimiwa Uhuru utaendelea kwako ndugu Ruto. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu korka kore bende opwoyo William Ruto kuom loch mare, ka bende opwoyo jo Kenya kuom miyo pinje mag East Africa mich maduong' mar nyayo kwe e kinde mag yiero. Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi umemalizika. Sasa ni kujenga taifa la Kenya. Na hapa niungane na walioimba hapa kwamba wananchi wote wa Kenya sasa mshikane mikono kuijenga Kenya. Mwisho, kama dada, nitumie fursa hii kuihakikishia Kenya dhamira yetu ya dhati ya kufanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu zaidi katika kuleta maendeleo ya pamoja ya kijamii na kiuchumi baina ya nchi zetu, lakini na ukanda wote wa Afrika Mashariki.
Kweth mane or kod sirikanda piny Amerika manochopo mar bedo joneno oting'o Meg Whitman, jambetre mar Amerika e piny Kenya, Colin Alred, apisa ma or e lo Texas, Catherine Mary Fee, jalup jagoro mar Amerika e chenro mag Afrika, kod Monde Muyangwa, jalup jatend loch mochung' ne pinje Afrika, kaachiel kod jokanyo mawuok e riwruoge mag COMESA, IGAD, ECOWAS e kin mamoko. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora Mugajwang' Uhuru Kenyatta koro chako yweyo mare matich bang' tawo Kenya kuom higni 10. Uhuru nyobedo gi thuolo mar romo gi William Ruto motelo ne nyasi mar sidhe kaka jatelo manyien mar piny Kenya. E odiechienge mogik e kar jot mare nochiwo twak mogik ne oganda jo Kenya kaka Sharon Hong'ao leronwa. Uhuru Muigai Kenyatta, jatend piny Kenya mar 4 masani koro owuok e telo. Kwa sababu ya kazi nzuri na retirement yako, Uhuru ne ohango donjo e kar jot mar jatend piny tarik 9 dwe mar 4 higa mar 2013. Ne ok owuok e kar jot no ni mar ne ochako yier kendo e higa mar 2017. Kata kamano thuolo mare koro ne orumo kaluwore gi katiba ma pacho ka. Odiochieng' mare mogik mar bedo e kar jodno nyo obedo wuok tich tarik 12 dwe mar 9. E odiochienge mare mogikno nyo bedo kod ikruok makagi kacha koriwo koda karado gi jatend piny Kenya moyier William Ruto motelo ne nyasi mar sidhe. Romo makamano nyo en mokwongo e kind Uhuru kod Ruto bang' dweche ma ok tin ne 4. Mama Margaret Kenyatta ma en min od Uhuru Kenyatta nyo yudo thuolo bende mar lalore gi mama Rachel Ruto ma en min od William Ruto. Bang' twak e kind Uhuru gi Ruto kuom seche buora, Ruto nyo wuok e kar jodno kendo Uhuru Kenyatta ne okawo thuolo mar twak gi jopiny. Twagno ne omenyo okenge matelo mare osegoyo kendo ne oyango loch manyien madonjo ma otelne gi William Ruto. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our 5th president. Singo mare bende nyo en ni ikruok ni kare mar chiwo telo e yo manyangafu ne William Ruto mana kaka chik dwaro. The doors of State House and the office of the president have been open to the technical teams from the office of the president-elect so as to facilitate a smooth transition and handover of power. Uhuru bende ne oparo ne oganda mapacho ka mise manoketo e thuolo mar higni 10 chakre ne odonj e telo. My administration, together we have fostered an integrated devolution as a way of life in our country. We have reinforced our educational and technical excellence, and we have also successfully led the nation through the worst global health crisis in over a century. We also turned a number of challenges that we inherited and those that emerged during our tenure into areas of opportunity for a better Kenya. Eseche motieko tende, Uhuru bende ne ogoyo erokamano ne jotende migepe kanyakla kod jotije duto te mane tiyo e bwo tende. In my service to you, the people of Kenya, I was supported by a cabinet, principal secretaries, holders of constitutional offices, security agencies, our ambassadors and permanent representatives in all our missions abroad, and indeed by all public servants. But most importantly, you, the people of Kenya, have walked with me each step of the way, cheering me, but also chastising me as the occasion dictated. To you all and to all those who have served with me during my tenure as president, please accept my immense and deep gratitude. Ting masani majatend piny Kenya marabich William Ruto nitiere godo en mariwo wi oganda duto te kanyakla. Koyo makende mani Uhuru Kenyatta ochwalo ne William Ruto. You will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. In the prophetic words of our national anthem, we are summoned
to purposefully dwell in unity, peace, and liberty, working hard and together so that plenty may be found. Sharon Ngao, Ramogi TV, Nairobi. Kama chala ni jatend piny Kenya Manyien William Ruto cha makendo koro ting ma en godo maduong eneno ni singo mano chiwe kinde campaigns mage ochopo kare. Achiel kuom ting ma Ruto ni godo en chiro chumi kendo reso oganda jo Kenya e pek mar ngima. Cleophas Oluoch ntiere kod ler mar wachno. Mana kaka notimo e kinde kampen mare, jatend piny William Ruto nomedo keto kenge mopogore matende dwa chako timo kaluwore kod singo mage. Bang' chamumu ma kawuono kaka jatend piny Kenya Manyien, William Ruto nitiere gi ting mar bero ngima jo Kenya. Achiel kuom mago ma olieko e ote ma ochiwo mokwongo ne jo Kenya en fungo nengo mbolea kowuok e shillings 6,500 nyaka shillings 3,500 kuom gunia mar kilo 50 kochakore juma manyien. To cushion tea farmers, we have made arrangements with KTDA to immediately supply tea farmers with fertilizer at 3,500 shillings down from Kenya shillings 5,600. This is our initial intervention. We will be doing more in the medium term and in the long term. Nengo mar mbolea osebedo yuak mar jopur e kinde mokalo kendo en achiel kuom singo mar sirkand Kenya Kwanza. Ka wach mbolea en mana achiel kuom wich bar mar Ruto nigo, ting mare en mar neno ni nengo ngima mar jo Kenya odok piny. To jolony nigi paro mane? Nengo fertilizer kodok piny tiende ni kane cost of production kata omenda mitiyogo e puodho mondo mi ilos kata odo magunda ariyo. Kani itiyo gi siling 10,000 to koro garambi odok piny nikech kar tiyo gi 6,000 bag achiel mar fertilizer titiyo gi 2,500. Tiende ni kama ne idhi itiye gi bags 10 koro bags 5 tiyoni yo kata bags 4 tiyoni maber. William Ruto ne omedo yuago ngima ma jochulo osuru osekalo e thuolo mar dweche 4 mokalo. Nengo mar modhi dhi bedo achiel kuom singo mane sirkand Kenya Kwanza ochiwo. Omenda magayo nengo mag modhi e pachoka koro nego gol e dwe mar 10. Gol omenda makamano nyalo timo piny Kenya nade? So wanyalo ng'eyo ni to taxes mwakete mafuta man malo madhi atamalo mahao 50. Donge nyalo gol moko achiel kuom gi kaeto bech mafuta dok piny. Achiel kuom gi minyagol en kaka VAT ma 8% kigolo to dhi duoko bei piny. To mago gin gik ma ginyalo ng'iyo ni to mane manyalo tiyo maber. Duoko taxes piny en yo mayot mar konyo uchumi kadhi mbele. Nikech subsidy ok inya keto pile. Inyama kete kinde matin kato ka weche matege osebedo mayot to igole. Koro ker nigi decision to make ni to kochopo dwe mar 10 omed chwale. Medo chwale tiende ni nitiere chik ma bende nyaka wuoge bunge ma miyo mano bedo mayot. Kech omenda go kigolo nyaka igol gi mane budget. Jatend piny Kenya William Ruto chako tich ka ong'eyo ni piny Kenya nigi gope mathoth ma piny owacho poko chulo ne joma ne otimo tije mopogore. Kata kamano, gope ma piny Kenya ni godo bende koro dhi bedo achiel kuom gigo ma sirkand William Ruto nyaka rangi. Penjo maduong' en ni osuru ibiro choki e yo mane, to gope ibiro chul nade? Atamalo mang'eny mar loan ma wan go 9.6 trillion miwacho no en domestic debt. Yeneno hola ma wakawo piny ka waduoke piny nikech interest mare ni malo, wachulo 10%, to wakawo gowi oko mwachulo 2% kata 3%. Koro kind 2% gi 10% cha 7% ni kiwe chulo mano omenda mi iketo thuolo mondo tigo e migepe mamoko mamiyo uchumi marwa nyalo dongo. So an gi pacha neno ni ka ker dwani mondo oyud yot nyako neno timo debt restructure kato bro weye gi budget moro mabet yot. Mondo ngima jo Kenya odhi makare kendo kik giwuog oko mar manyo dola. Nyiewo mwandu jo Kenya kata Buy Kenya Build Kenya ema nyalo konyo jo Kenya e kinde mabiro. Oket gimoro ni Buy Kenya Build Kenya, ng'eni no wache to noko wache motegno. Pesa wa madhi oko kwa manyo dola nikech wadhi ng'iewo gik moko oko
mano wachalo joma riembo tich kadhi oko. Agenda mar President Ruto no wacho ne odwa ni mondo tij obed pacho ka. Inyalo neni kata mana ofise mag sirkal kodwa ng'iewo gik mitiyogo kata bed kombe kata bed gik makamago to gibed mana molos pacho ka. Sani koro wenge jo Kenya nitiere sirkal manyien mar neno ni lek magi ochopo kare. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi juangero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV ndaka 3 bang' saa 3 mar otieno pod medo manyo ni yiero mar Kenya. Higa 2022 adeka nono namba mar ote machuok tudri kodwa nyiswa pachi kotenre kod weche gi bende wantiere Facebook no Nyango Kevin wacho kanyo ni okete mana ka entiere nguku kanya duto ka bende neno kanyo ka Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni jalup jatend piny Kenya William Ruto nyaka koro nyis ni en e wuon piny, nyaka koro we oket mabor weche mithor wache manyalo hinyo chuny jomoko kendo manyalo pogo ogendni mag jo Kenya. Wacha mar manyo weche kata wacho weche gumoko mabende nyalo chwanyo ji nyaka koro werego kendo tem mondo koro gik manonyiso ganda jo Kenya ema mondo otim. Aneno kanyo ka Omondi Nyakwarambito majandere Ligega Ugunja sub county Siaya wacho kanyo ni en togwero kama ona jatend piny Kenya makoro wuok Uhuru Kenyatta kuom tich maber motimo kendo koro keto wang'e mondo ni telo manyien dhi tiyo nade. Naftali Oko wacho kanyo ni en bende oro poch gi pak ne William Ruto kendo kwayo ne hawi maber. Julius Obonyo wacho ni wuok ngere Kagoro kendo wacho Ramogi TV chopo ngere yo makara na kanyo Joshua Atieno Ochieng Bobo wacho kanyo ni en bende owinjo weche gi e yo makare kara kamano en wacho ni are saa 12 okinyi oyano no nyaka seche gi onge gimo winjo akia ni timore nang'o mogik kako gik no Joshua kara kamano kamano kuom kete mana kera Ramogi TV papicho gula ne ni kanyo neno kanyo ka in bende pachi neno ka poko kuya hinya nyaka Ramogi juang kaka no wacho ji odog mane tije gi kendo makoro osegi kamogi keno. Naftali Oko wacho kanyo ni en bende okwayo ne jatend piny Kenya hawi makare. Mary Wea Collins Siso Ongoka Calvin Skachel Kevin Kotieno hero kamano uru duto kuom kete mana kera Ramogi TV wayo matin kara kamano kete mana kani kech pod wantiere kod weche mathoth kore woko damba kama bende wadwa gogi wendo wa Dr. Dan Kano Juang mose mole studio ka kete mana kera Ramogi TV. Niliitwa Githeriman 2017 tukaenda State House na bibi yangu, nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Bein kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni nyakoromo ga jwang'ero kamano kuom medo kete manaka e Ramogi TV wapoda manyo wechego mag yiero kabende koranyisi kanyo ni wantiere kod wendewa Dr. Duncan Ojwang wagoye mpaka kotendre kod telo manyien tarik 13 dwe ni mar 9 telo manyien odonje e piny Kenya kabende koro William Ruto osidhi ayanga kaka jatend piny Kenya marabich geno en mane kabende thuoth oganda koro pachgi paro ni to ere kako dhitiyo kaka jatend piny Kenya bende odhi timo gigo mane osingo dana kono Ojwang ngane konyo winjo weche gi e yo makare kendo ang no tem nono watiendgi kabende akwaye mondi bed kod ware chakruok nyaka gi konyiswa pachi bende nyiswa ni to into iparang'o ahinya kutudre koda mbaka mabende waiko sechegi OIMORE Adhi maber Nyinga Lydia machiegni asante Oneno kan olok telo dhi bedo nang'o nikech oganda jo Kenya thoth kori winjo ka wayudo ote kato gi siko ka ginyiso wani koro warito mondo mogo doge piny warito mondo ochiwnwa thieth makare warito mondo losnwa weche nengo ngima oridre piny ndalo 100 are kawuono kwang'iyo chien ka koro wago wang'wa bende in gi geno ni idhi tim gigi ndalo 100 mabiro e weche 100 gimane kero wuogo miluongo ni the plan ni magi gik moko madwa timo nwe ndalo 100 gi gigo chenro ma en go en ni gigo obiro timo gi duto to kendo en ng'ama kata mana nindo samoro ok bi dhi e wang'e nyako yudgi kare to gibi bedo mayot timo be ok gibi bedo gima dhi bedo nyamonge ne sirkal nikech no donje sirkal ma kaka jomoko luongo mofuliza ma olo motieko kendo sirkal ma samoro pemba to kata kamano gik manowacho ni e giko juma ni bech mogo osewinjore gi joma loso mogo dhi dok piny yo mar nueng'o gi yo mar yuto gi yo mar chiemo matek gi nitiere ng'eny gi modhi duoko chien to ok mana ne kawuono nikech ka koro dhi omanyo mbolea ne jopur to wan e ndalo makoro sani ji dhi pidho chwere ka ji nigi mbolea to nenore ni dweche 3 mabiro dhi jukowa mapiyo to kata kamane ndalo 100 gi nitie gik mochano mano wacho ka madhi juko ji mapiyo nikech jo Kenya dhi matek mane mochako yie ni adiera dhano ni matek ing'eni mondo ikony gimoro nyaka ichaki gi ng'eyo pek ne gi kaka weche ni matek gi ji koka koki imanyo ni to ere kaka koro wadwa tony kawa loko kama wantie kawa dhi kama wagombo mondo wabede to ere kaka bedo matek kaka na winjo ko nyiso jo Kenya nitiere billions gi billions manosingo nyiso jende na dhi miyo billion makama nyiso mine na dhi miyo billion makama mama mboga billion makama ere ngato obedo piny to paro ni chal ka gima ong'e kuma gidhi yude omenda moko ere kaka duogo bedo matek kendo ok ing'eni chik mar Kenya ni pesa te ma sirkal tiyogo nyaka puodh gi bunge omiyo achiel nyaka odhi obed bill mapiyo to nyaka bunge bed malos budget mawach ni nitiere weche mane ok okete budget weche machalo weche mama mboga weche onyango mariemba piko weche adhiambo mar loso rech koro mok nyatimore ndalo 100 mokwongo nyalore takoni ni process kano wacho ni odhi time
ang'e kuma pesa dhi wuoke. Ema wacho ni ngadho mitimego en ni ichako gi bill, ichako gi loso minister mar omenda mar finance makelo proposal to kasto dhi e bunge, kasto ka bunge oseng'ado to dhi otimore. Koro atemo mana nyisi ni ok en ni oaye otas to pup otimore. Nitiere okenge mokale, to okengego emimiyo ineno ka kendo ne giikore ni bunge nyaka bed machiegni ahinya mar gambo negi wechego. Omiyo nitiere ngadho ma chik oketo ma nyaka gilu, to en gima osechako. Ni neno ka sani aneno kosiepna Dr. Korir ne giketo kokgi e keto judges mane owe oko e yo ma ok kare cha. Ni neno ka wach port mar Mombasa osewacho wach achiel to kendo port nam dok e nam. Wan be wawacho ni no, sami wacho weche mabechogi, wach rechwa gi faktochwa man Thika cha, wachane mondo wan be jaduong' wach achiel mondo wan be faktochwa cha obednwa e Luoland. Amor ni wacho wach mar judges. Ntiere executive order manyaka bedi ka bende keto judges go chak tich gi. Nyiswa gima nomono jogi puodhi yo makare mondo gichak tich, gima nomono Uhuru Kenyatta miyo gi go ahead kata nyiso gi mondo koto gichak tich ayanga. Ang'o manotimo? Ang'o ma Ruto dhi timo mopogore gima Uhuru otimo? Bende koro osewacho ni odiochieng' makiny odhi keto gi cham muma. Kinyi saa 3 gichamo muma Justice Odunga gini. Achiel kuom gimane president mokalo nobedo gi PM gi judges gi ng'eny gi ne obedo judges manobedo e wach mar BBI. To ka wachne mar BBI nochopo e doho to noyud kano ne en tok chik nyowuoyo. To kendo magi judges kata mana tich ma samoro dhano ma joluogi onego gone giero kama, nikech ing'eni BBI kal sani di koro kaka gikawo president ni Mount Kenya ne dhi kawo kombe 38 mag bunge, apani en 38. Luoland ne yudo kombe 3, mano nie BBI. Omiyo wan achiel kuom joluo manowuok mokedo ni mato ok timre, mana bedo friend of the court amicus, High Court, Court of Appeal nyaka Supreme Court. Mane manadhie wuoyo gi Martha Karua mobedo wakili wa kaka professors mag chik ma wakedo gi BBI. Mana nikech gik mane waneno ka kwedo gandawa. Koro judges gi ne president odhi ong'ur kodgi machalo Odunga, machalo Justice Ngugi, nikech negi wacho ni BBI ni tok mar chik. Koro kanose yiergi magidhi e interview gi JSC, do mapuodho judges, to idwa ng'adgi e kind ji ka ni magi to kamitich, magi o kamitich. Emomiyo koro sani koro maya achiel kuom gik ma President Ruto timo ni joma ni weyo nikech nok imor gi tich mane gitime BBI ka, ok giduto, moko ne onge BBI, to nomanya moko nitie manowacho ni nitiere maling'ling mowinjo kuomgi, tiwacho ni no, ka isewinjo maling'ling to kata sani gin judges manie court, many doho mondo ikelnwa maling'ling go mondo yalgi, ni no maling'ling go an go to ok anyal kelo. Koro mane manotimore ne judges. To kata kamano ineno ka ma president moko luoro wito telo. Ing'eyo maler ni teko office mar president en police. Tineno ka gimokwongo wacho en niya, gima police bedo ne e bwo officer, to chik wacho ni independent inspector of police. Kawuono police pesa wuok bi office ker, police pesa udhi karu wegi mondo unbe ulosgo weche maonge, nikech ng'eni ng'ama chuli be makoro dhi chako miyi kaka onego iti. To samoro ng'eny orders momiyi gin mag tok chik, gin mag konye wechege mag siasa. Koro ineno ka wach pesa malng'ongo mar police kanye ma pesa otime nyowuoyo. Owacho ni ok adware ofisa, pesa no koro dhi owuoth kende mondo polisi ochul. Mago ikore timo gi judiciary be. Pesa mar judiciary dhi wacho ni obed independent,
mondo judge ke judiciary los weche ge kende owuon ni kare institutions gi kolos gi moko go kod gi siasa to ginyalo konyo jo Kenya moloyo kasto gidhi gitimo tich gi maonge gimoro ni giluor ni budget osebedo yo ma wabunge kata sirkal maduong' kumogo kata diyogo joma ok giyiego ka ok iwach weche madwaro tang'ado budget ni samionge budget kata mana sani Ramogi TV ka ok omiu budget inyalo mi msara ka to kata budget ka onge kata battery go ka koro rume microphone to ok inyal nyiewo kori nene office mane ma sirkal maduong' timo omiyo wan wawacho ni pologo jela mane wantiere e jend Uhuru sani koro piny neno ka koro yawre gima ne Rigathi owacho ni to kendo kosewacho dichiel wuoye ka in thuolo kati pingo mana sirkande ni to we ponde WhatsApp koro diberi gino ni sani wadhi neno telo makare moloyo mane wantiere go e bwo Uhuru Kenyatta wadhi neno telo makare to wanene nikech kama en adieri ni Ruto migosi Ruto ne nie sirkand Uhuru Kenyatta to midhiero manokale e lwet wadgi no opuonje ing'eni jaluobe wacho ni puonj dhano kata puonj kech malo puonj Nyasaye timbe manotimne an moko ne tim juok manoneno koro embe nodhi ong'ado ni yawa an kabedo president to onge chieng' mabiro time tim moro manyiso ji ni koro an be jomoka winjorago akumo emomiyo akoni gi chirni ya kanitiere ng'ama nigi nafas gi wuon sirkandni en jaluo en owuon kane pok ochamo muma to sebedo nyaka gi jogi te mokonegi niya kik upar kaka neno umorni ni koro uparo nadhi kawo sirkal namiyo jolang'o kende sirkal ni mar jo Kenya to kendo jo Kenya te to gima mora molich wan kane wawuotho gi Ruto Kisumu to ene jalup ker mokwongo kwang'uono oganda joka Nyanam ni jothurwa sirkal osetimo numalet mano dibed ni achiel kuom yore mag campaign mane odwaro lombo goro jogombulu nyalo bedo campaign to gimomiyo aparo no kalo campaign sama wuene kipenja documents makala 4 maruto kete e koke kowinjore gi joka Nyanam ni neno ka Catholic University ne wadhi timo charter mar county ka county donge mano nuneno Homa Bay na mako mago sei ka embogo ang'o sei anyalo wacho ni kata nyalo mi copy kata nyalo miyo governor ma Homa Bay weche mane migosi Ruto wacho no dhi timo koriwore gi Homa Bay Masiaya nitie ma Migori nitie koro mano nyisi ni gin weche mokalo campaign mag dhok nikech gin gik manodhi otimo gik maniluongo ni the people charter ni mai winjruok na gi ji mogik odhi otimo Nyanza manifesto mane waloso ka waromo Nairobi kadidek gi injinia Nyambok gini go walo gini wadhi waromo Naivasha wadhi waromo Siala wadhi waromo Homa Bay wadhi waromo kawa bedo for the first time an pok na bede kumose kona ka jaluoni bed piny ilos dongruok midwaro kuom sirkal koro dan kan inyalo nyiso jaluo mobedo piny sani abende chunye osegore nono ni gini wang'ni owewa wasetemo kak wanyalo mondo wayudie to koro puse lwetwa inyanyisi ni nitiere geno ni dhi tinegi maromre gi jomoko nyathiwa nyamera ing'eni ng'ama mabor nyalo konyi malo ng'ama machiegni mano to be jaluo ng'eyo kanitiere kama migosi Ruto dwa tiye gi ngufu ne te en Luoland mana nyalo wacho nikech aseneno sei mogoyo e wechewa kanitiere kama moywago mapi wang'e chwer en ni yawa kanitiere kama nigi mwandu to dong' chien en Luoland ing'eni wacho no dieko dak en yang to kia ni niang' ang'o chiemo wach rechwa kane wan Susan Owiyo Center to Ruto no wacho ni rech ni oromo industrialize Luoland maonge jaluo monengo wuog ni chako manyo tich mora mora nikech rech ni kolose maber ka to rech ni piene kende gi gik manie iye rech ni oseromo pidho jaboda boda oseromo pidho jonamo oseromo pidho jopuonyo oseromo pidho bankers bing'eyo ni e thuolo mar tiyo ka waloso chata mar Ruto ni
emana fwenye ni 80 ewi 100 mar pesa ma joluo ka okete banks te mineno ei Luoland gi idhi ologi e kuonde moko ok olgi e Luoland. Wan waketo pesa tikawo tidhi olo kuonde moko. Onge party mose timo mano, mose nono, mose kolo gima tuoyo jaluo maloyo UDA. Geno pongo ka. Gimomiyo geno pongo ka, ok en geno mar dhok kende, to en geno mondiki e chik. Chata no en gima kata iwuog e bige court en contract. Kiny tarik 14 dwe mar 9 kendo nitiere geno ni dhi som nengo mar fuel kata mana petrol. Ere pachi wach ni in kaka ng'eni jakanyo mar Kenya Kwanza e telo ni kendo une jogo mabende koro ng'iyo weche gi kisewacho kanyo ni nubedo piny mong'iyo weche go mabende nyakelo dongruok kata lokruok e gwenge makaluo. Kiny tarik 14 jakenya obedi geno mane inya duoke piny to koso nyalo bedo kama intiere no kodo dipo ka ntiere lokruok moro mobedo. Aneno ka wach fuel no ento pok aluwe maber. Okaero riambo. Nikech nitie weche moko mana luwo to mar fuel ni pok aluwo. To kata kamano ang'eyo ni gik mineno kiny migo moluor Ruto dhi timo ok odhi chako timo gi kiny. Sama nobedo declared cha nosechako romo gi industries gi. Namba 2 ineno kowacho ni gima onego Kenya monego moiko en ni gima konyo wiye ng'ato kete ohande. Emomiyo ineno ka banks magine owacho ni jo sirkal oket pesa e weche sirkal. Ineno kodoke wach mafuta. Wach mafuta ni ji dwa nene luge we akuodhi. Nitiere ji moko ka. Nitie jomoko ka. Mago ohala muchochni gi ngima jo Kenya. Subsidies gikawo to gine magichulore. Gin be weg jo mafuta gi. Kembni mag mafuta gi kichako penjo wuon gi manyien. Ingineno moro me wach miwacho. Koro emomiyo awache. Omiyo ni winjo ka Ruto nowacho ka ne en Nyeri, ne en Meru. Kawuono to nowe ni cartels to we nauru. Cartel en ng'at makawo mwandu mar jopiny ka subsidies go to chulore kendo no crisis bedo ni onge mafuta ni olose ok ni mafuta onge kia ni Ukraine kia nang'owa ng'ato dhi pande to dhi okawo pesa sirkal mang'eny nitiere dong niwinjo kata mana ker ng'ama nochung' ne mafuta nosewache to wachno nichaki winjo kochopo kamoro e kaka nowe nitiere joma dhi pando mafuta to kose pande to odhi okawo pesa sirkal ochulore owuon ni koro ma oloso go okonyo go kor jopiny to oksoyo fukune kaso mafuta ne mano okawo cha opando cha emo kawo chiwo magi ok bi timore yayi Kenya dhi riere mabor karula Duncan nikech sa winjo kanyo kinsani sawa osedhi mokalo wachie wach mogik ne oganda jo Kanyanam ka bende koro watieko. Ruto nowuotho kawacho wach bottom up ni joma ni piny ema nyaka koro sirkal ket teko gi mang'eny kuome. E Luoland ema wane gi dhier moloyo. Omiyo bottom up ni en sirkand jaluo kaka nene. To onge ng'ama biro mako bad jaluo kawacho ni mama mboga nyaka bed mana mama mboga ma Rift Valley. Wan wawegi kata ka watimo oversight nikech aneno ka wabunge wawacho ni nyaka watimo oversight to kendo oversight nyaka watim to kik kabila moro wuondwa mondo wachak lweny maonge tiende watime kaluwore gi chik. Kineno Martha Karua kineno joka to gin joma jopur gi nie sirkal en obiro ka ng'ato to wan koganda kik wachak watim gimoro ma watandore gi sirkal watim oversight e chik to wabed gi geno nikech waseloso contract gi migosi Ruto abro tango nugi gin weche maber. Koro mga jong mano kanyo Dr. Ojuang Duncan kabende otemo na mago motimre kawuono nyato bang' chao mar Ruto kendo koro nyiso jo Kanyanam ni ntiere geno ni telo ni odhi biro kaluo bende. Wakoyo matenya kora mga Juang kata kamano medikete mana kera mog TV wadu kod mathoth.
Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kar tiegruok mar Ramogi Institute of Advanced Technology RIAT lando kepo mar dwe mar 9 higani kod dwe mar 1 higa manyien e Mechanical Engineering Department kod course manyien mar Artisan Refrigeration and Air Conditioning, Building and Civil Engineering, Electronic and Electronic Engineering Department kod mamoko. Inyalo ndikori ka in kod min grade mar C- kadhi malo e courses mag diploma, D plane kadhi malo e courses mag certificate, D- kata ka in kod certificate mar KCPE e artisan courses. Bende wachiwo CBET level 4, level 5 kod min grade mar D plane kod level 6 ka in kod min grade mar C- kadhi nyime. Mondo ing'e mathoth, limbui marwa kata yuanwa tole namba mar 07929700. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Be ing'eyo ni kong'o kawo dakika 6 kende mondo chak loko buongo. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' jopiny nowuok oko kar rombgi mar chopo nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend piny Kenya mar 5. Simfros Okinda nochopo Kasarani kendo miyowa picha mar kaka ne nyasi chalo kanyakla kod mor mane jopiny mane ni ochopo kanyo nitiere godo. Nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend piny Kenya mar 5 noywayo dhano machalo mire kowuok e tunge piny mopogore. Kowuok e geche matien gidongo nyaka e geche othiwi. Koa kuom joma igi oniang' nyaka nyithindo mayom. Jotend pinje nyaka jotij lwedo. Alap ma Kasarani nopong' mober. Oganda rwako aslam. E kar sa 10 mar okinyi alap ma Kasarani mating'o oganda marom 60,000 nosepong'. Mano miyo obila mag arita olor range duto mondo tam oganda mamoko kik donji. Thoth mar oganda nokelo mor kod midhiero. Jomoko nokawo donjo alap ma Kasarani kaka tho gi kuo. Tienda gima chama tuoni ema ne koro reso jomoko. Kata kamano obila bende nochung' motegno e tijgi. Obila kidienje mopogore nochanore makare ne rito nyasi makawuono. Obila mag kanda kod jolweny mamoko nochung' e range ka gikonyore kod NYS e keto arita mager e alwora mar Kasarani. Obila mag reke to nobeda kiche konde ka giranga alwora margi mar kedo gi ng'ata mane nyalo bedo kod paro mar chocho arita kwe. Chenro mar moro jopiny notelie kod bado obila mag jolweny kod mamoko mane nyiso lony magin godo e pango tielo kod goyo ben ka bende kwaya ne nitiere mathoth. Jopiny onyiso mor magin godo odiochieng' makawuono ka geno margi en ni Ruto biro kelo lokruok e ngimagi.
amepewa mamlaka siku ya leo, anaenda kufanya kazi na Wakenya wote na anaenda kutumiza na kulinda katiba ya Kenya vile ameapishwa leo. Na nimeamua kumnyoa hii nywele yangu juu nilikuwa napenda Samuel Ruto sana, na nimeomba Mungu sana na maombi yangu imerudi. Ikuwe ushahidi ati Mungu anarudishaga maombi. Nyasi mar sidho jatend piny Kenya mar abich notieki kod muoch bunde 21 mar nyiso luor ne jatend piny manyien William Ruto kod mawuok e telo Uhuru Kenyatta. Jopiny tur kod pek mar ngima masani oidho matamre gi nono e pacho kaeri. Geno margi koro giketo kuom jatend piny Kenya mar abich William Samoei Ruto. Kinde biro nyiso katend William Ruto biro kedo kod midhiero ma oganda sani kaloe kowuok e lap makasarani nyinga Simfros Okinda. Wadhi nyaka gwenge makaluo kama oganda makaluo bende ne ni kanyakla gi jo Kenya mamoko e hingo odiechieng' yweyo mabende ne en mar sidho William Ruto kaka jatend piny Kenya. Moko kuom jopiny kata kamano nodhi nyime mana gi chenro maggi mapile ka pile. Millicent Adhiambo ntiere kod mathoth koya e gwengego makaluo. E kinde ma oganda mamoko ne omako ndara ma ochopo Kasarani ne nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend piny mar abich, moko kuom jopiny makaluo ne odhi nyime gi tije maggi kaka pile. Bende ne odiechieng' yweyo ne jo Kenya duto. Moko ne oluwo nyasi no achiel kachiel, kama moko to ne okorwako gi chunygi duto chenro no, ni mar yande gin kod geno ni jal mane gisiro lwedo ne nyalo chopo e rang'iny mar chamo muma. Okafuatilia nikech okamorgo kaluwore gi kaka akia kuma baba nitie. Onego bedna ni wan Nairobi sechegi ka baba bedo sworn. Aro ta onge ofno kenani tija mapile pile mar pikipiki matimo karito gima Raila Amolo Odinga ncho wacho o tweet ni odhi duogo miwa direction an muma michamo no akia. Ambe anasla abire tich nikech gine ma holiday ma kawuono ka bedo ot adhi nindo kech omiyo piny rach. Kata kamano nitie moko mane oluwo machiegni chenro makama kaluwore gi siso mar winjo twak mar William Ruto kod chenro moketo mbele ne oganda jo Kenya. En mana ot chakro kinyi follow kaka president marwa chamo muma nikech mano koro president marwa mar abich. Adhi alidhira mana matin e TV taduoga manyo mana customer nikech ka weyo tija no ang'na okang' na yud mogo. Abe afuatilia kaka Ruto chamo muma nikech kanyocha His Excellency Ruto campaign no entiere gik mang'eny manosingowa. Kata odoko ni chuny lit ni kuom jomoko, mamoko to segoyo gi chung kendo girwako telo manyien, mak mana ni dwaro margi en neno ni dongruok obedo. Kama ji pieme nyaka bed jaloch gi jayombo. Koro joma olo nyaka ywagi. But gimang'eyo ni Ruto en president marwa kendo dhi tiyonwa wate. Ang' nwa yie koro otiya o timnwa mana gik moko manochiko ji no biro timo. Sani koro ene ma entie. Jang'o nyole akwadhane kata ka nyathi dhi tho e kwath. Koro ene ma kudhi ting'o nyathino. 5 years thin. Watwe umano kanda. Lek mar jopiny makaluo en neno ka jatend Kenya mar abich biro keto maino e cholo dongruok e gwengego kendo neno ni ok oket kaluo tenge. Weche mege pur wakwayo mondo ng'i kaka nowacho fertilizer mondo losi. Kata kiduoko nengo fertilizer chiendo japur mar bando be nyaka ng'e ni Kenya ahinya to mogo be jowaywago one koloso yore mege mogo. Ruto kelwa dongruok port manyocha Raila Amolo Odinga gi the former president Uhuru okelo piny ka. Mondo koro Ruto biya ong'e kaka onyalo tiekonwa gigo mondo konyruok obinwa kaka jo Kisumo. Mana kaka nowacho ni bottom up, aparo ni understand bottom up. 100 billions ba aparo ni ong'eyo gi chunye ong'e kuma gigo nitie. Koro kaka nowacho ni chakre gi piny to dhi gi malo. Warito gi siso. Gimokwongo timnwa ong'inwa ni petrol iwuon chiemo. Odwok petrol piny. Otinwa gi kwe kendo konywa Kenya mzima kik obagwa kabila moro. Riwa sani osene moseyiere bed ni nokwagone kura kaka joluo to riwa sani otinwa pamoja. Kata obedo ni ne ok giyuoro e nyasi mar sidho jatend piny manyien William Ruto, kwayo maduong' mag thoth jodak e alwora ma Nyanza en ni piny owacho manyien biro chwalo dongruok marom ne jo Kenya duto ma onge dew wang'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Jodak mawuok e kaunti ma Kisii medo kwayo jatend piny Kenya manyien William Ruto mondo one ni ochopo singo mane okelo ne jo Kenya e kinde campaigns mage ka idho mar ngima ma jopiny ywak ne ahinya e kinde gi mabende koro telo mar Ruto chakore. Wawinjane mathoth koya kuom Crispin Otieno koya e kaunti ma Kisii. E kaka weche ne chalo e magawa mopogore opogore e kaunti ma Kisii, jogo mane ok oyudo thuolo mar chopo e alap ma Kasarani oketo wengegi e wang' jowi magute fwambo mopogore opogore kama ka gine kaka rweko mar jatend Kenya mar abich ne dhi nyime. Moko ne chunygi omoko kaluwore kod kaka duoko yiero nyocha chalo, ka moko bende ne nyiso mor margi e kinde mane Ker William Ruto nochamo muma mar chako tich kaka jatend Kenya mar abich. Kata kamano, jodak ma Kisii nokwayo Ruto mondo rakre kod ngima matek mamedo mana hinyo jo Kenya piny maru. Ruto, vile umeingia tumekukaribisha sana. Sasa tunataka kuona change yenye ulisema. Ulisema saa hii tuko na mahitaji mingi za shule, iko ngumu. Watoto saa hii kama watarudi tena school fee, maisha iko ngumu sana. Hakikishe zile ahadi alitupatia kama wananchi, hakikisha ametimiza, kama vile kupunguza bei ya unga, bei ya mafuta. Jenda tu vitu ya kutumia kwa siku apunguze. Moko bende koro dwaro ni jatend piny Kenya okete ler chenro mar somo mar CBC ma osebed ka idhiro kod piny owacho mar ker mosewuok e loch Uhuru Kenyatta. Kwa incoming president nilikuwa na mambo mawili. Ahadi yako ulitoa kwa wananchi. Ya kwanza ni CBC. Ulisema CBC itakuwa eliminated. Ndio tunakuomba kwa ishara yako na heshima yako CBC vile ulisema ufanye. Jodongo mar riwruok mar Abagusi mong'ere kaka Abagusi Council of Elders bende otimo romo tok sitho mar Ruto kaka jatend Kenya ka gikwayo mondo jatelono oti kod jotelo duto manoyiere Kenya kendo mar neno ni dongruok omedore e pacho ka. Akae katikati ya kiti na afanyie watu wake wote wa Kenya kazi. Na wakati mwingine hii state yetu ya Kisii hapa inaweza kuwa state kama Sagana. Haya nakaa hapa kabisa, tunakuwa na mikutano hapa. Our neighbors kutoka Kuria, kutoka Charuo, kutoka kale chini hapa karibu. Gikone, sani koro jo Kenya rito neno kaka William Ruto biro bero ngima jo Kenya kar chakruok mar ndalo 100 mabiro tok chamo muma. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kisii wang'ie magombe ne tucho e kaunti ya Mombasa kama paro mopogore osechako nyuolore kaluwore gi chik ma jatend piny Kenya William Ruto golo madwaro ni chenro duto magolo sike e wath ma Mombasa mane itimo Naivasha mondo mi oduok Mombasa. Moko kuom jodak ma Mombasa koni chik manogolono geto duoko chenro mag ohala masani odok chien Mombasa ka jomoko to duogo paro ne duogo ma chenro makamano odoko romo duogo ohala e kaunti no. Jomoko to koni kaber to chik mane onego gol neno ni pinje duto matiyo gi wath Mombasa onego bed gi apise gi e port Mombasa ma ok e pinje gi owuon. Ka single bill of entry poko bedo cancel. Mano podo mi opportunity jo Uganda gitimo documentation from Uganda. Jo Rwanda timo from Rwanda. Tanzania timo from Tanzania. Mano onge effect. Gimo konyo ago onge. Dio wach ni ya single bill of entry manene sirikal ma Kenya plus other East Africa community no create or cancel. Do miyo ji tije mang'eny sana e Mombasa port. Berne en kama ni koro tije bro duogo Mombasa, jowa manyocha kare gi olor bro yudo kare tich. To kendo utewa ma joma nyocha timo ohala magudi kuonde nindo welo. Kane biro ka fato mzigo gi wala bro de kama kawaida. To kuma koro podok wang'eyo ni idhi tim nade kar transport. Loche mang'eny opak nikech clearing nyocha ikawo gi SGR titero kocha. Koro ko wacho no duoge Mombasa to jo transport ge wakene dhi timore nade. Dry port ma Naivasha mano kawo pes jo piny modhi oger go kucho. Idwa no kawo port no duog ka. Penjo koro en ni offices mane ni kocha cha. Idhi wege awaya gi beda kamano
kosibo tim ginade. Mane penjo na maduong' ma pod chando chunya. Nikech pesa jopiny notiyo kacha, mogero offices go, to nitie joma bende ni kanyo mane tegemea kanyo. Ramogi mane makelo agiko mag weche manyien mano yokoni odhiambo makawuono kamano kuom kete mana ka Ramogi TV nyaka sechegi nikech sa yona mondo we mondo in bi yue wan be watem kamano kata kamano wamed bano mana bad satika kwa winjiro nyaka Ramogi juang wadoge tije wa ni mar mano e yo mwanyalo yodogo keto go ngima wa obed makare weche siasa koro waket tenge koro wangi mbele kaka Uganda. Unin maber nyinga Lydia Okeyo jaloko marwa en Belinda Odhiambo. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Indomitable warrior, you cannot be defeated. Hey, Adonai, we glorify your name, Daddy. To get this song as your skiza tone, dial *811 *345 #. I repeat, *811 *345 #. Skiza na Citizen ni yumbani kwa wasanii wote. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen